Oyaore kendo nyako Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny okinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Nyako Ramogi Ajuang jogo mabende olap dhogi ndong ne komno mar governors e kor gwenge ma pacho kae osebedo kawuok oko ayanga mar chwalo ne jopiny kata mar yango manifestos magi ne jopiny kata chenro mabende gintiere godo kaponi oyiergi kaka jotenda kaontis mopogore opogore kama bende gilare komno mar governors. Nyaka sani waseneno ka governor jalno mabende olap dhoge ndong ne komno mar governor e county Masiaya mano James Orengo nyicho sechwalo kata seyango ne jopiny e county Masiaya manifestos make. Jalno mabende gilero godo Siaya kono mano Nicholas Gumbo ka achiel kod jalupne mano David Ohito bende nyocho se kata ose wacho manifestos mabende gintiere godo ne jopiny e county Masiaya. Ka odiochieng' manyoro bende ne waneno ka governor e county ma Kisumu mabende adwaro kom mar governor kendo e tielo mar ariyo mano Ngire Anyang' Nyong'o bende odiochieng' manyoro ne olero ne jopiny kata no yango ne jopiny chenro mag dongruok mabende pod entiere godo ne oganda e county ma Kisumu kaponi oyudo thuolo mar ariyo mar telo ne jo Kisumu kaka governor margi. Nyako Ramogi Ajuang kata kamano penjo maduong' mabende wapenjore ni manifestos nitiere manifestos isomo ne jopiny to bende manifestos makamagi bende governors nitiere kod nyalo mar chopo singo magigo duto mabende ginyiso jopiny ni gibiro chopo negi kata gibiro miyogi kaponi oseyiergi kata ibiro yiergi e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka okinyi makawuono okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak machalo kamae. Abiro bedo kod welo ariyo mabende wabiro tudore godo ka wadhi mbele kod twak marwa. Wendwa mokwongo en Green Odera mabende en janon wechego mag siasa kendo en okil ka bende utudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa manitiere e boma ma Kisumu. Green Odera ichiw nade Kisumu kono to idhi nade okinyi makawuono? Joyce, erokamano kuom rwake studio achiew maber kendo Kisumu ba aneno kochiew maber. Waikre mondo watwage wach ma iwacho mar manifestos mar governor mondo jowinjo wa seche ma wadhi e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 jowinjo wa obed gi winjo malong'o kendo maler kapok gi yiero ng'ama gidware kombe mopogore opogore. Erokamano ahinya Green Odera. Mane wendwa mabende wabiro bedo godo kinyi makawuono aka entiere studio marwa e boma ma Kisumu. Nyako Ramogi Ajuang wendwa machielo abiro tudore kodwa kawadhi mbele kod twak marwa mano Dr. Agnes Salome mabende en janon wechego mag siasa obiro tudore kodwa e studio marwa mantiere e boma ma Nairobi kai. Kata kamano Nyako Ramogi Ajuang kawadhi mbele kod twak marwa penjo ote mora mora minyalo bedo godo inyalo chwalonwa e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Odur, Twitter handle @Joyce Odur _ Green Odera ka intiere boma ma Kisumu waseneno ka jogo mabende olap dhogi ndong ne komno mar kata kombe mag governors e counties mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani wanyalo wuoyo e county no ma Kisumu ka achiel kod counties kata county Masiaya. Wantiere kod Homa Bay, wantiere kod Migori bende. Ka wang'iyo counties magwa makaluo akalore ni ponono jogo mabende neno wathoth gi nyalo bedo ni wuok e counties makaluo gisechwalo manifestos maggi ne jopiny kendo gichwalo chenro mopogore opogore magigombo timo ne jopiny kaponi oyiergi. Kata kamano penjo ma asewacho kacha ni wapenjore ni bende gintiere kod nyalo mar chopo manifestos makamago kata ka wachako kod county ma Kisumu mabende ne oyango manifestos margi ayanga odiochieng' manyoro. Erokamano Joyce kuom penjo makare nikech penjo nino penjo ka be counties kod governors mogolo manifestos gi nitiere gi nyalo mar chopo budgetary mag manifestos magi launch. To kapok aduoko penjo ni Joyce adwaro mana mondo wa understand wach mar mondo jowinjo wa understand wach mar manifestos ni nyaka wabed gi winjo mar gima sheria wacho e role mar county government. Nkech manifestos ma governors kod aspirants machunge kom mag governor yangogi
oripo bed ni gin achiel kod gima sheria wacho ni county government oripo timi. To kwang'iyo constitution mar Kenya ma en chik maduong' matayowa e piny mar Kenya ka, wayudo ni nitiere gimoro miluongo ni schedule mar 4. Schedule mar 4 opogo tich ma national government gi county government oripo timi. Kwang'iyo county government waneno ni opogne lemo moko ma idwaro ni obed ni en motelone. Lemo mokwongo ma county government oripo bed ni tiyo jopiny kuome en gimidendo ni pur ama agriculture, kendo omi county government teko mar ran weche mag telo e weche mag pur e counties mopogre opogre, kendo omi county government bedo gi teko e weche mag health ama health services. Mano nyiso ni county government ema in charge of thieth e gwenge mopogre opogre mantiere e county government. Gin lemo mopogre opogre. King'iyo schedule mar 14 ni opogn gi lemo 14 ma county governments te oripo bed ni tiyo ni jopiny. Ma kwanogo gin mana matin kuomgi. Wach mar pur, wach mar health kod weche mag education mag nyithindo ama somo mag nyithindo manie skunde mapok ochako class 1. Koro miyo kwawacho wach manifesto to nyaka kwang'iyo jowinjowa kang'iyo manifestos ma jochung' mopogre opogre osegologi, nyaka ging'i manifestos go e tie schedule mar 4 mar chik mopogo gima county government oripo tim. Kwang'iyo jochung' ariyo ma en Mheshimiwa James Orengo machung' Siaya kod Mheshimiwa Honorable Anyang' Nyong'o ma en governor ma Kisumu matiyo sani, king'iyo manifestos mane gigolo kendo mane giyango ni jopiny ni magi gik magidwa gombo mondo gitim jopiny e ndalo magidwa bedo governor ama ndalo ka gitony magiyudo kom mar governor e yiero mabiro ni. Ineno ka miyo weche mwapango e schedule mar 4 go oko giketo weche mag pur, weche mag thieth kod weche mag somo mag nyithindo mag manie skunde matindo kaka nursery schools e yo mambele. Gima penjo kwadok e penjo ni mar to be ntiere teko ama nyalo ma county government chopo go andiko magiketo go mag manifestos mag jok machung' governor. Mano penjo maber nikech king'iyo sheria marwa ama constitution marwa sani ntiere weche mag pogo pesa between the national government kod county government mosebedo ka chendo. Kendo kidhiye kata e campaign mar national mamalo mar jok malaro kom mar ker, ineno ka gitemo wacho kendo gitemo yango ni gidwaro medo allocation mar county government mondo county governments mane e Kenya kae oyudie atamala ma ok tinne o ma ok okalo 30. Sani kwang'iyo budget mane wan go sani, county governments osebedo kayudo ga 15% mar budget. To mano osehinda ama osekelo pek mondo county governments onyal timo gima sheria dwaro mondo gitim. Omiyo penjo ni ka be county governments ntiere gi teko mar timo gik ma oyang jochung' gi oyango e manifestos mopogre. Wanyalo bedo gi ton nikech 15% gisebedo ka giyudo, most of them osebedo ka dhi weche ma idendo kizungu ne recurrent expenditure kaka pesa mag chulo jotich kod gik makamago. Omiyo kwang'iyo manifestos gi nyaka wapenjre ni to be budget ma imiyo jo county be nyalo timo tije mapek ma ji oyango manifestos mag gi ma gigolo ka ginyiso jopiny magi gik ma gidwa timo ka jopiny omigi nafas mondo gikal piny. To aneno ka kanyo dhi bedo go pek matin nikech sani ywak ma county government mang'eny kendo maluo Nyanza ka osebed go en ni wage bill ama pesa michulo go mitimo go gik ma nuore dwe ka dwe osebedo ka kawo portion mang'eny moloyo pesa moket ni development. Koro king'iyo mano tipenjri to pesa modong' matin ka osetim recurrent expenditure mar county government be nyalo timo gik madongo mwaneno ka jochung' kod governors malaro kom
tieng' mar ariyo ni yango timo mano miyo winjowa nyaka bed gi to kendo nyaka gipenj nto seche minyisowa ni idwa timonwa kama pesa ni idwa golo kanye mane penjo ma jochung' nyaka duok. Erokamano Joyce. Erokamano Nyagrino Dera ka intiere boma ma Kisumu mane studio marwa mantiere boma ma Kisumu to winja ne gik ma governors ma bende kata jogo ma olap dhogi ndong ne komno mar governors gigo ma bende gisebedo ka giwacho e kinde ma bende giyango manifestos magine jopiny. Wachaka ne kod gino mabende jalup Orengo mano William Oduol no wacho kata kinde mabende ne osomo manifesto margi ayanga. As the James Orengo William Oduol team, we are promising you right here, right now, just as we have done on the campaign trail, to hold ourselves to higher standards of integrity. This manifesto, therefore, is a strategic plan that defines a roadmap that we'll pursue during our time in office. Food security and agribusiness. First in our list of priorities is food security. With the rivers Yala, Nzoia, Lake Victoria disposal, we, the Nyalore team, believe it is just a matter of time before Siaya becomes food sufficient. We will work hard to ensure that we reclaim and put into productive agricultural use some of the idle community land and some of the public land that are currently not in use. We intend to reclaim a portion of Yala swamp so that we can make Siaya County the bread basket of this region. We also intend to make Siaya County a net exporter of agricultural produce. Kora anakwau wang'ni okodwa no tiende odhi kot ni yalo kes. Wadwaro ni ugo kura mang'eny tarik 9 dwe mar 8 ma ng'ato kadhi rango duoko to wacho ni ma ok anyal dhi kot. Ayie lawyer. Mano kaka William Oduol ma en jalup James Orengo e ng'wech mar laro kom governor e county ma Siaya noloso e kinde ma bende ne giyango manifestos mage mano e county ma Siaya. Nyakore Ramogi Ajuang nang'isi ni bende antiere kod wendo mar ariyo mano Dr. Agnes Salome ma bende tudore kodwa e studio marwa e boma ma Nairobi kae. Machiegni twak marwa kinyi makawuono Dr. Agnes. Erokamano ahinya. Iwinjo kaka Oduol wuoyo kacha mano kotudore kod wechego mabende gidwa timo ne josiaya kapo ni giyombo mano e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. To mana kaka Green oseng'iso wa e boma ma Kisumu kacha sekta no mar pur mar neno ni chiemo obedo moromo e pacho kae en sekta no mabende nowene counties kata sirikal maloch gwenge pacho kae. Iwinjo kacha kowacho ni bende gidwa neno ni county ma Siaya obedo kod chiemo moromo. In kaka janon wechego mag Siaya magi gik magi wacho mag bero godo kata mar lombo godo jopiny kose adiera ginyalo neno ni chenro makamae ochopo kare kapo ni giyombo e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Erokamano ahinya nyadendi. Aneno ka Governor Oduol mane waringo go, I ran for Senate in 2013. Oduol ne en team ma strong kabisa. To awinjo ko wacho ni gibonyalo loso ana game Yala matindi iwuok e county ma Siaya. Meaning River Yala magiwuoyo gono is very close to my heart. En kama ng'eyo en kama ae. Lakini adwaro ni mondo giwuoye specifics. River Yala kanyo ne wantie gi Dominion Farms. To wach mar Dominion Farm because of politics of the day no dhia morumo kamano. Adwaro ji mondo bed specific. Kin nineno county manifesto mar county ma Kisumu is very well articulated. Gipango yo makare kaka pur ni ibotimo kanye mano onge Siaya. Siaya ntie gi land capacity manono maduong' kabisa. Kidhi yo usenge kucha kidhi okawinjo kata ka giwuoyo mar on fisheries. And we have a lake, we have Usenge, we have Luanda Kotieno. All those are beaches. Okawinjo kata ka giwacho kaka ginyalo keto a fish farming
place in Siaya which can be done winyalo timo usenge kacha maber kabisa. Okni rejwa ikao usenge tikero thika. Nikech waonge kama watimo storage mar rech. Mane madwa winjo ka jo Siaya wacho. Next, ka giwacho agriculture, Siaya en kama inyalo pidhe millet, bell, ma jo breweries bikao bell kanyo. Siaya en kama inyalo pidhe njugu, okawinjo. Siaya en kama mawembe chiekie, okawinjo. Siaya en kama nitie golemo mopogore opogore. Pokawinjo man. I want these people to be specific. To bengeni kopogore kod Orengo mabende olap dogendong ne komno mar governor e county ma Siaya. Wantiere kod Nicholas Gumbo, yes, akachiela kod David Ohito. King'iyo manifestos margi gin bende gintiere kod chenro no maneno ni county ma Siaya obedo kod chiemo moromo ma bende ginyalo kata tero e counties mamoko kata tero e counties kata pinje maoko. Ginto e manifesto margi bende gilero mano kose gin bende pok gilero. Gilero gima timore ka ni manifestos mekwa Mike Siaya are a bit lacking. Manifesto king'eyo ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, sorry to say, a media ka, he's a planner. Ong'eyo pango chenro makare. Ong'eyo pango chenro. To kata kineno kata kuwa bet ka, Kisumu pang. If you compare Kisumu County kawuono, ti compare Siaya County, we are so much behind. And Siaya is the brain place in the whole of Nyanza. Kanye majoma osomo oai. Gima dwa winjo ni giwache kata jowa mantie diaspora. Mosomo maber ka. Inyalo kel mondo gikao knowledge magin go okoka. Mondo gitim Siaya mondo dhi mbele. Siaya is a county that is lagging behind. Kata joturukana chiegni loyo Siaya. It's not about governorship. It's about proper planning. Nikech Governor Rasanga is a good governor. But is he a planner? O en wacho gitimo kose wacha. Kono nyalo bedo ne en wacha kalore ni sani gintiere kisera mar ombulu. Jopiny dwa mana gino ma ginyalo winjo. Kose jopiny koro nego bedni nenango kata winjo ang'o monego bedni nyiso jopiny e yo maka. Nikech par kata ni manifesto mar Nicholas Gumbo kachiel kod David Ohito wacho ni wuok machiegni kod Ayala. Yes. Gin bende giwacho ni gidwa neno ni gichiero mano Yala Swamp Farm. Bende mano gima nyalo timore yo makare kose kalure ni weche gi mag pur kata chiemo moromo. En weche mabende higa ka higa waseneno kapo nono miyo kata gwenge magwa obedo kod oro, wabedo kod kech mang'eny kalure ni onge chiemo moromo e counties to mage gik monego bed ni ng'iyo ahinya. To Siaya nyalo bet bread basket. Nyadendi. Siaya nyalo bet bread basket. Gima da kwa kendo gima da lemo embele jika. Nika Gumbo would step down for Orengo. Obed advisor. Gumbo is a very good economist. Gumbo is also a planner. Tingine no jiduto kunyal bet governor. But ngato nyalo konyo wadgi. Onyalo sumo ne paro. Onyalo sumo ne paro. Onyalo wacho na Orengo ang'e ajim inisetiyo okoka. Isebete national government. And I'm a planner, I'm an economist, I'm an engineer, I know how these things are. You are a politician, you are a lawyer, you know how laws, egini Orengo wacho we governorship. Lakini kagiri ore kamora chiel, the Gumbo Orengo ticket would have been a very nice ticket. Iwacho maber ni ber ka Gumbo we no Orengo, ang'o mi Orengo kik wene Gumbo, kata kamano we wawinja kama wachope kae, nyamama. Orengo ene ODM. ODM ene komar baba. Okinyal keton baba bet president to dala mo ae ma Siaya. Jo UDM bende nitiere Azimio kae. Ntie Azimio. Ta Azimio kae kila ng'ato ntie gi ode. Da wacho ni Azimio do timore kaka UDA ma Ruto dwaro ni kila ng'ato we chama na mando bed UDA do pogore. Lakini kae kata undala dongine dala chiel. Ingi owadgi wuonu miluongo ni wuonu, ingi nyamin owadgi wuonu kendo ginyalo kata bet jadi. Gidute luongo ni gi wuonu, lakini inge wuonu kuom owetegi wuonu. Nyake county ma Kisumu kama bende wantiere kod okil kachiel kod janon wechego mag siasa mano Green Odera. Green Odera iwinjo ka William Oduol ma en jalup Orengo mano e county ma Siaya kacha eng'wech mar laro koma governor Siaya owuoyo kotudore kod wachni mar neno ni county ma Siaya obedo kod chiemo moromo. Wantiere kod Nicholas Gumbo kachiel kod David Ohito ma bende gin be gilaro kom governor e county ma Siaya. To bende county ma Kisumu kama bende nyo opedno manifesto margi weche gi mag bedo kod chiemo moromo e
counties. Bende gin weche ma bende gilero e yo makare manifestos magi. To bende gin gino magi biro chopo singo adier kapo ni giyombo e ng'wech malaro kom Governor Green. Erokamano Joyce, kapok aduoko penjo ni adwaro mana ni alerie kuma daktari owacho. Adwaro lero gima daktari owacho e yo kamae. Aneno kotemo pimo manifesto mare omiyo odwa medo gero ewi manifesto mare gima notimo higni 5 mokalo. To kidok ir Mheshimiwa James Orengo temo donjo e county e tam ne mokwongo. Omiyo in terms of king'iyo details ama specifics, Professor Nyong'o dhi bedo go specifics ama wach matemo ma clear matin moloyo mar James Orengo mana nikech osebet e telo higni 5 otim 1 2 3 ong'eyo kuma rem nitie gi kuma rem onge. Mane momiyo manifestos margi dak bed nuwuoyo e detail machal. To king'iyo kata 9 points agenda mar Mheshimiwa Green kang'adi matin. Kata kang'adi matin Green, iwacho ni kata Dr. Salome wantiere godo kaya, kaka en bende entiere kod paro mopogre. Parni Orengo bende ne entiere sirikal, kata ne senator e county ma Siaya. En bende dongo sebedo e telo kuom thuolo moko kata kapok nobedo senator e county ma Siaya. Magi tiwacho nang'o ka bende iwacho ni onge tiende pogo manifesto ma Kisumu kata kod manifesto ma Siaya. Atamora. Joyce, nyakwa ket pogruok e tij senator gi tij governor. Tij senator en very specific, no en oversight mar county. Mano nyiso ni gikalo sheria mang'iyo operations mag county, baso ging'iyo pesa mo or e county chalo nade. Kendo kadwa ni jowinjo wa okos winja. Awachon kwang'iyo specificity, yani iluongo dholuo nyalo dendo level mar nonro kaka en very mar Nyong'o en very specific to mar Senator Orengo neno ni en general. Mar Nyong'o nyaka beda specific nikech Nyong'o osebedo governor mobet e office mar governor mong'iyo na tam mokwongo atimo 1 2 3 to tam ni mar ariyo makwayo ni kumiya adwa na med rido kae gi ka. Manifesto mar Mheshimiwa Orengo en mar ng'at madonjo e tich mokwongo. Penjo mo oripo wa penj ka wadwoko manifesto mar Orengo ni to be okalo gik chik ma chik wacho ni county government oripotim moko mwayalo ka. Be wuoye wach agriculture. To wach agriculture no kata king'iyo wach agriculture no king'iyo manifestos mare ntiere gik mowacho no oripotim generally mabro miyo pur county ma Siaya bedo maber. Ok wanyal siemo wang'e ahinya kaponu ok owuoyo e yo ma specific mo kobedo compared gi mar Nyong'o. But gima daktari wacho ni deber kana on medo lero mabor odonjnwa yien lengo na en ok en mana loso agriculture kende, tadwaro ka seche maloso pur ma Siaya county adwa ng'iyo area ni to be king'iyo manifesto nino to otemo dondo gi matin en bana ni pogruok entiere e kuma ji ariyo go ae kamano. Green seche milosa neno ka wach moro ne ilo ahinya Dr. Agnes Salome mabende wantiere godo e studio kinyi makawuono. Dr. Agnes Salome iwacho mana kaka sepenjo Green kocha ni Senator Orengo masani olap dhoge ndong ne komno mar governor e county ma Siaya. Nosebedo senator to kata motelo ne mano nyocha bedo e lemo mpogore mag telo mano e county ma Siaya kono. Ma bende koro owinjo gigo ma Green wacho ni ok ber pogo manifesto ma Kisumu kod manifesto mag Siaya. Joyce, sache moko waluora diera. Any senator is the watchdog of the governor where he comes from. Orengo wa Siaya County. James Orengo en a very intelligent man. To ene manobet Piny Naivasha magiloso devolution. Ong'eyo kaka devolution osewak ni jo Siaya, to ong'eyo kaka devolution poko wak ni jo Siaya.
to gigi nyaka wakete mesa nikech be owinjo kogo campaign owinjo ka ji ywak ne osuptande okwane kadhi maber, agriculture okwane kadhi maber, ndeche masiaye okwane kadhi maber. Koro in kaka senator wa be iseneno ndara manya dorera cha dinadi kata ndara makadho tok dala wa manyawara cha odhinadi. Rasango setemo kaka dhano otemo kama onyalo chopi, but Josiah pod ywak nikech okwanyal bedo be county ma the first president Luo president is going to come from. To waonge clear things. Okwanyal bedo kendo number in the 40s. We want to be in the first 10 counties making a difference. And James Orengo, being an intelligent guy as he is, that manifesto is short of what I expect. I expect things point blank. Iwacho na se wuoyo gi jopiny nikech kapo kiloso manifesto dongi wuoyo gi jopiny nyaki sum paro ma jopiny konyi mae kamorem to wacho niya ni kaka Rasanga no promisu to korich kae anadwa tere nyaka mondo chope points manoko timgi. That is the way a leader, because you can't just start from nowhere, you start from somewhere. Kata kwa wacho Anyang' Nyong'o be is building from somewhere. Obe no yudo karangu motimo gik moko obo biro momedo mage kendo dwa dhi mbele to nitie nyaka gik manyien mobo puonjore in the 5 years mane pok otimo. So that is what I want to see in Siaya. Tang'eyo if governor sits down, that manifesto can still be made much better, much clearer and short to the point. Atokopogore kod weche go maga neno ni counties obedo kod chiemo moromo. Yes. Wach machielo mabende wanyalo menyo e manifestos mabende no somno yango. Wang'eyo ni sector no mar thieth. Yes. Bende en achiel kuom sectors go mabende no gole sirikal mamalo kendo okele sirikal mar county. Yes. Ka wang'iyo kata manifestos ka wachako mar Orengo mar Siaya, yes. wantiere kod mano mar UDM, mano yes. mar Nicholas Gumbo ka yes. achiel kod mano ma Kisumu. Sector ni mar thieth bende en sector mabende kalure kod manifestos kata gigo mane giwacho. En sector ma pono no biro winjo maber. Kalure ni kata ute thieth waseneno ka counties moko onge kata ute thieth maber. Jotije e counties jothieth e counties ok chuli gi ng'anyo. Weche makamagi kalure kod manifestos makamago bende gilero yo makare kaka gibiro tego sector no mar thieth. Dr. Salome. James Orengo otemo in the sector of health osetemo lero, lakini kidhie I'm sorry, I'm biased to the county of Kisumu nikech ng'achi olero ni osuptani abogole levoni takete levoni wabobet gi cancer center in these specific places. So gimalak manifesto marwa mar Siaya is being specific. Wan gi osuptal kaka Yala can be made into a level 5 hospital. There is proper land to wantie gi daktache mang'eny ma joluo mosomo ntie mako ntie oko kata an kama beteni mana dak US Chicago. We formed an association for health without borders mondo wakel instruments make health Siaya mondo lok health mar Siaya. Okwadwa neno nyithind Siaya itero India nikech jo Siaya jo Nyanza osomo maber tuoche go duto inyalo thiedh kacha. Kamoro kaka gine Usenge kacha we can have a tourism hospital. Maji biro to neno nam to bet kamukwe kamaber to bet ithiedho gi kanyo. So hospital tourism can be done. Those are the things I long for. Mage gik bonego beni giyango kata gikete yo makare. Nkech oknwa onge puodho wantie gi puodho. In paren kidhi thieth tineno nam kaka nam Lake Victoria ber. Intie hospital kanyo ineno kaka pi kwe chunyi. Tiwacho ni adwan mondo abed pi ma kweyo chunjino. Those are the hospitals we need, but our people are sleeping down. Our people don't have enough medicine. We need, as governors, as people in the devolution, kaka Orengo manochung devolution, Oduol is an IT person. We can have doctors from abroad working from US and treating people in Kenya. Oduol can do that, but we need that to be specifically outlined clearly. Yeah. Anyakora mugejo ng'amedo paro ni okinyi makawuono thuon wach mabende watu wake en manifestos e counties manotoka mogo kuom josiasa mabende lap dhogi ndong ne komno mar gavana e yiero maduong' mahiga ni noseyango ne jopiny manifestos magi mano motelo ne yiero mar dwe mar 8 higa ni penjo ote mora mora minyalo bedo godo chwalnwa e namba mar 2 Facebook kacha bende anyisi ni wantiere live Ramogi TV Kenya, YouTube bende yudo wa Ramogi TV Kenya. Kabiro
kendo korka kori Green Odera ka intiere boma ma Kisumu weche gi mag thieth ne waneno ka Orengo e manifesto mare wacho ni gidwa bero sekta no mar thieth kaluwore ni nitiere tuoche go mabende ponono ng'eny ahinya e kaunti no masia kwa tiyo kata kod ranyisi wantiere kod tuo no mar malaria ka weche mabende Nicholas Gumbo bende no menyo e manifesto mare mano mar bero sekta mar thieth anyang' nyong'o bende kaunti ma Kisumu nitiere kod chenro mag thieth ka wapogo manifestos gi duto bende gibiro neno ni sekta mar thieth ma bende no gole sirikal mamalo okel e kor gwenge biro bedo maber e yo makare ma jotuo ok oyudo hinyruok kata chochni moro amora e kinde ma gimanyo services mag thieth. Erokamano. E wach thieth to an pod anyono tienda e wach mor e manifestos adek mwa wachogi nyaka ng'wane pogruok matin. Wakau manifestos mar Mheshimiwa Senator James Orengo ma chung Governor Siaya. Kidhi e page mar 10 ineno ka okwongo recognize what is the problem. Okwongo fwenyo niya ang'ono marach e sekta mar thieth e Siaya County. Tineno ko title kanyo ni the disease burden. Osefwenyo ntuoche matindo tindo ma inyalo geng' ama inyalo thiedh e yo mayot ma okuripo bed ni nego dhano. Okwongo fwenyo that as a problem. To kidhi the next page to provide solution. Owacho ni the first thing manyaka gimokwongo manyaka tim e wach area mar thieth and to ensure ni universal healthcare plan obedo adopted Siaya. Universal gimanyaka penjre koro ni en niya universal healthcare plan ni en ang'o to en gi effect mane kuom jowa modak e county ma Siaya. Ma county no be amana wuodge malanga etie Arguing Secondary School kanyo. Koro kosefwenyo ne ntiere shida mar tuo e tuoche matindo tindo ma nego dhano mokuripo bed nego dhano to kwongo adopt nyaka bed gi universal healthcare plan ma apply for everybody. Mano bro manisha niya ng'ata regardless of yuto mare koking'iyo yuto mare ng'ata nyaka bed ni nyalo access the highest attainable standard of health. Mano osekelo solution achiel e wach mo recognize e manifesto ni kaka pogruok mantiere. Now kibire manifesto ma Kisumu to amedo nuoyo manifesto ma Kisumu mar Professor Nyong'o nyaka bed gi ndhandhu moloyo manifesto mar Governor Senator Orengo kod Mheshimiwa Gumbo machung' Siaya nikech Mheshimiwa Nyong'o osebedo governor higni 5 moseketo systems matiyo ma ong'eyo kuma rem nitie e gin kibiro e manifesto ma Kisumu tineno ko identify ni nyaka wager a cancer screening center ma is already going on. Omedo mana gere gima ne ntiere choncha. Number 2 kidoke wach mar benefit ma Governor Nyong'o nugo ma Senator Orengo jachung' mora machung' mokwongo ongego en ni Governor Nyong'o or any other governor madhi for a second term ntiere gi benefit mar data. Data manisha niya osewuothe subtende gi wuothe county bong'eyo ni rem nen kaga ndalo mane waloso budget mar 2017 2018 2019 2020 ne wan gi rem mokwongo mar ariyo kama omiyo seche mwadhi e yiero mar 2022 ni nyaka wajas remno mane momiyo ng'ato nyalo neno ntiere gimoro matut e manifesto mar Mheshimiwa Nyong'o moloyo manifesto mar Orengo. To an gima wacho ne seche ma wang'iyo manifestos ni ntiere penjo adek moripo wapenjre. Be ofwenyo shida mantiere e county level. Ofwenyo owuoyo kuom shida mantiere e county level. Kwaseng'iyo mano to wago tik. To wadok penjo to be okelo solutions kaka odwa konyo shida go to wagoyo tik.
modong kaka ndandhu kod ndandhu midhiket kod kaka idhi time mago gik mitimo in terms of policy. Iketo policy ng'ato koseyier to wacho ni magi gik mane wachiko jopiny oseyierwa this is how we want to deliver it. Kochopo 2027 to wabro bet piny to wawacho niya ndalo mane gavana Senator Orengo kawo kom mar Siaya County ne wan kama otieko tamne achiel mar higni 5 otimo ang'o kamano. Ato bende kopogore kod mano ka wang'iyo kata kapok abiro korka kori Dr. Salome ang'e ni wach moro ili ahinya kendo idwaro duoko Green Morgan koseduoke mondi kapok atone penjo moro. Green, agoni erokamano from being very specific. Taneno ki in wood game, abe an nya game wan jo game wate. To my ber nikech nya game gi wood game are on studio. Gima adwa kwayo, and I want to repeat for Green. All senators are like watchdogs in the counties. Gine maging'iyo gima governors timo. Gima governors timo. And before Honorable James Orengo, Senior Counsel, a man that I respect very much, ndiko manifesto ne nong'e tuiche masiaya. He knows what has been done and what has not been achieved. And so you don't build on sky, you build on ground. Ntie grounds mondiko go manifesto no should be informed with the issues mantie siaya, mantie sani, ma osebedo otim kosoko tim. So konani mari nyongo nkech nyongo nentie kom, even our Honorable Orengo benentie kom, because when you're an oversight you are like a watchdog. You see what is being done and what is not being done. Kori wachane, and my predecessor did this and he finished here. I'll build on what he has done, or I will not build this way, or I'll go this way. The manifesto is good. It's paper on the wall. The practicality mar manifesto no egima jopiny dwaro. Nke jopiny ose som manifestos mang'eny with a lot of utopia ideas, but we want reality. Jopiny all. Nikech kata kwa wacho universal health care. Yes, universal health care is good. To kidhi in gi universal health care plan no, tuonge osubtande mudhi thiedho. What's the need of that policy? Okbikonyo. So, are those hospitals stocked? How are we going to stock the medicine? Which partnerships do we have with other people? Mabo konyo wagik mwawachogi. Kaka mar Nyong'o. I go back to Nyong'o. Watching from this, we have friends from UK. Nikech kata kidwa bet governor, you have to build your network base. Idhiti menade. Ngamise wuoyogo. Watching anadonje komno, lakini ase create network around me. Jogibo konyo watimo kama, jogibo tomo. Mondo jionene nitie reality. Otherwise, it will be 5 years. Kendo wadugo wachone, manifesto chanoko konyo. But it's 5 years wasted time. Or it's 5 years maji oneno lokruok. To jopiny duto dwaro lokruok. Kata wawachon Baba the 5th. Nikech kwa ng'en kwa Baba the 5th obiro, bobed lokruok. Yes. So it's change that we need. It's not what is written on paper. Is that practical? Is it going to be achieved? Is it achievable? Yeah. Nyaka sani mana kaka iwawinjo ka Green na wacho ebo mama Kisumu wacho ni kata manifesto mabende wanno kanyo wantiere kod mar Nicholas Gumbo, wantiere kod mar James Orengo ka achiel kod mano mar Gavana Anyang' Nyong'o e kinde mano ndiko mage ponono no wacho kumose chope gigo mosetimo nyaka sani kaito koro gik ma odong ne timo wanyalo wacho ni ponono koyiere kendo wanyalo wacho ni gin legacy projects kata gigo mabende odwa ni obio pare godo kaka Gavana e county ma Kisumu akabiro korka kori Green wach machielo mabende wanyalo wacho mano kata ka wachako kod county ma Siaya en weche gi mag apeyni kata nderni mabende yudore e kor gwenge ka wang'iyo manifestos kata ka wang'iyo mano mar Nicholas Gumbo osingo mar bero mano town ma Siaya kata boma ma county ma Siaya mano e weche go mag town planning ka achiel kod neno ni nderni manyaka nitiere kor gwenge go jo Siaya kinde duto ywak ni kata kidhi Siaya kocha ponono kwa seneno ka ji ywak kata embui kacha ni Siaya onge koda kata roundabout makare weche makamagi ka wang'iye manifestos mabende jotelo gi duto pedhonwa kwa ng'iyo kata ma Siaya gi bende gin weche magi menyo kendo gibiro timo ne jopiny e yo makare kose gindika to tok ka gise kose yiergi to gin weche mok gibitim.
Erokamano Joyce kuom penjo no. Kidoke e katiba marwa schedule 4 mane wachako wuoyo cha, king'iyo schedule 4 sub rule 5 kanyo oketo wach nderni ama infrastructure e lwet county government. Kwadwa ng'iyo manifestos gi to nyaka wang'i manifestos gi on the basis of that ama etie schedule 5 no migi teko mar deal gi what we call county roads. Now challenge ma aseneno kapok adonje manifestos weche ma dhano ywak kuom Siaya gi gin adier ne ji pok oseneno dongruok ila ma ji oseneno kuonde moko kalure gi gima county governments moko osetimo ni jogi, to mano e shida mane oripo bed ni form manifestos mag jok machung especially Siaya County, nikech giwuok at the basis ni giseneno ywak mar jopiny ma ging'eyo gima jopiny dwaro, and in their manifestos they are offering a solution. Kae adwa winjra gi daktari ni ne wagombo ni waneye seche ma ng'ato wacho ni odwa timonwa infrastructural development, odwa geronwa nderni ama apeini e gwenge mag Siaya, nyaka waneni to en nderni mage mowacho, nikech for example county ma Siaya dak los ndara mowuok Siaya town nyaka Luanda, though mane ndara madhi Siaya county, to that is not a road ma fall kuomgi. Koro wadok wang'iyo ni county roads gin mage, manifestos go ne nyaka donj piny bafwenywa ne county roads ma wan go en mag status mag gi sani kuma wantie en mag ma, to gimwadwa timo en ni watingi e level machalo kama. To be kwadok e wach me wawacho seche mwachako twak makawuono ni ne wawacho ni challenge mosebedo most county government apart from mantiere urban centers gin ni pesa magiyudo opogre, to pesa magiyudo ni ng'enyne dhi e tich mabiro dwe ka dwe, iluongo ni recurrent expenditure. So that at the end of the financial year ifwenyo ni pesa modong ok en pesa minyalo timgo gimoro malong'o, but mano ok en ywak moripo bed ng'ato bet go piny to wacho ni pesa no koromo, koro onge gima ne wanyalo timo. Manifestos go e yore mag infrastructure ne ok giwuok maler mondo gipimnwa gima gidwa timo specifically. Ng'ato noripo nyiswa ni kiwuok Lana nyaka Got Kokwiri, mae yoni osebedo marach kama wadwa ting'e e level kama nikech mage county roads mantiere Siaya. But be okwanyal wacho, okwanyal ng'ado gi nok gitemo, pod aparo kendo anuoyo na especially manifestos mag jok mochung' Siaya giwuok e yo mar ni jok machung' gi onge the benefit ma idendo ne the benefit of incumbency, ne pok gibet e telo mar gavana manyalo miyo giyang gigi e yo makare. But e manifestos to kanyo to nok alama mar ndirni ama apeini ne ok gitimo maber ahinya, giwuoyo e wach ndara e yo ma general ma ok wanyal penjo gi bwaket gi piny bwatngi ni wacho ni dhi loso yo ma kowuok Lana nyaka Got Kokwiri boduogo bowuok Mtumbu, lono pod en chuodho, jowa chandre kamano. Korka kore Dr. Agnes Salome, wachni mar gero apeini kata nderni mabende yudore counties gin weche mabende jotelo mabendo lap dhogi ndong ne komno mag governors omenyo ka bende giwacho ni gibiro temo mar bero mano town ma Siaya kocha kaachiel kod gero apeini. Kisumu kocha bende gintiere kod chenro margi mag bero apeini. Bende gin weche mabende olera e yo makare kose podi nitiere rem moro kata gin mana weche magiwacho mondo jopiny one ni owacho no biro gero nwa ndara, we warit wakete telo ka warito no timno. Kaka kanyo ta agree gi green wakili to abe aneno ka green be agree koda ni generalization does not help. Onego bedni giyang. Nyaka giyang gima specific ni mae timore kama, mae bo timore kama.
weche ndara en very complicated nikech nitie ndeche miloso gi jokena gi jokera to nitie ndeche be ma jo county onego ng'i. Koro gima kwayo jo county to ma ema nyalo konyowa. Contractors magikaw, let them be truthful contractors. King'ato kaw contractor nikech en odwa chamo 50%, bas contractor kaw 30%, to ndara ni iloso gi 20%. These are the shameful roads ma wantiere go kila mahali. Oken Siaya, oken Kisumo kende. En kuonde te. Wabedie gi jadiera. Mawacho ni pesa ni nomiwa mar ndara, to aloso ni jopiny kaka ndeche gi onego los. Ndeche madak, ok ndara makiny to chak hubore. Kako thochwe to koro en loe mineno kara no wuond jopiny no losnu ndara, cosmetic made roads. Kawa ketore kaka James Orengo wachon, he will lead, governance will be important. He will really lead with integrity. Jogwa kokao manifesto ni mokete a process mar integrity, truthfulness, fighting corruption, gigiduto botimore. To gopogore kod wachni kata marapeni samarwa mano miwa dhikorum ok dagom ni twak makama orum kapok wawuoyo wachni mar limbe. Yes. Sekta mar limbe en sekta no ma wanyalo wacho ni nyalo kelo dongruok makare kata maduong' e counties magwa. Kawachako korka Korio Orengo no wacho ni obiro keto county no ma Siaya mar mondo mi obed county kama bende jo limbe nyalo chope mang'eny. Kalure ni county ma Siaya bende wantiere kacha kod Lake Victoria bende nitiere kuro. Kisumu bende wantiere kanyo kod Nam Lolwe kachiel mano Siaya kachiel kod Kisumu. Migori bende wantiere godo kachiel kod Homa Bay. Magi bende gin weche ma bende gimenye yo makare. Kose gin mana weche maponono mana kaka sewacho mar lombo godo jopiny kwa chako kod. Awacho ne kok gilombo jopiny. If what they have written down is going to succeed, en gima duong' ahinya. Nikech the whole of Nyanza wanyalo bet gi sports tour, water games, sports tourism. Kaka jitimoga Formula 1, wanyalo bet gi Formula 1 marwa. Kaka nenoga jo Homa Bay, jo Migori, biro boat games, mitimo ginene, itimo Luanda, sache moko itime Luanda Kotieno, sache moko itime Usenge Kacha. How can we make that to be an international thing? Maji wuok kaka jogwa dhi ganeno rugby loka. Wabedie gi jo loka mabiro. But then, egima koni Joyce, onego have lost network gi pinje ma timo gigo kaka pinje ma kaka Singapore, Korea, the water-bodied countries, mantie gi tugego, mondo wakel tourism. We can have very good tourism. Wantie gi kitimikai. That's one of the wonders of the world, the 7 wonders. Tourist adima biro ga kanyo. Waloke kari jolemo mokadwa wacho ingeo. But that can be done. Wantie gi gine mwachako East African ni muuro ya onwanam. How can we make that to bring more people to come into Kisumu, to come into Siaya, to go to Migori? Because on all this we border different countries. Gino nyalo timore. Lakini nyalo mana timore wacho gitimo. Okunu wacha. Okunu ndika. Let it be reality. And we need networks. To beki kwa bed nuwa lorore. Ube wawinje jomoko manyalo kelonwa some advisors. We need advisors who have lived in those countries, who really like doing what they do. To wantie gijo Kenya mantie oko mang'eny, diaspora. They have seen what is done in the US, for example. What is done in Dubai. Dubai is a desert. But Kenyans ringo Dubai, and Kenya is better than Dubai 10 times. Yes, because policies work. Aneno ka samaro mano miwa karumo twak makama benda dwa ne Green Odera o chwalnwa pache weche gi mag limbe. Bende gin weche ma bende omenye yo makare kalure ni counties magwa makaluo kata kwa pimo kod counties mamoko. Kisumu kata county ma Kisumu, county ma Siaya, county ma Homa Bay, county ma Migori. Pok waneno ka gin kuondego ma osebedo ka lombo jo limbe mathoth ahinya kaka osebedo katima. Adani wuonwa kotudore kod weche go mag limbe. Kaito bende wachno ma bende Orengo no wacho ni kaponi bedo a governor e county masiato weche gi mag mibadhi bende nyalo mule ka watieko twak mar okinyi makawuono Green. Erokamano. Joyce, weche mag limbe e pinje mag Luo Nyanza e gik ma
anyalo wacho no osebedo gik ma lit na ahinya kabisa. Nikech kidonjo Luo Nyanza kae, wan gik mang'eny ma wanyalo uso oko kucha mondo dhano obi e gwenge mag Luo Nyanza mondo obi one. Ntiere weche mag nam, Lake Victoria, ntiere weche mag tourist sites mopogore opogore. Kidonjo Homa Bay idhi nyaka Homa Bay Park, bidhi nyaka Migori, biduogo nyaka Siaya gi Kisumu ka. Ntiere weche mag thum ngolo maber mawuok Luo Nyanza kochakra chaka Orutu, Nyatiti, gik mang'eny ma gwenge mag Luo Nyanza nyalo uso oko kucha makelnwa dongruok magwa e yore mag tourism. Gik mosebedo ka chando sekta mag limbe en ni pok waketo pachwa e gik ma nyalo konyowa kendo nyalo konyo jowa. To adwaro ni wang'iye manifestos adek mwasewuoye kuom gigi. Idwa neno ka kuma wacho e manifestos adek go te, tourism oket piny kucha. Ochal gimoro mane ng'ato para dakika mogik. Mane level ma ok wan go serious gi tourism. Nikech kwang'iyo gwengewa ok wan gi yore mag pur mabeyo ahinya. Koro ripo bed nwa focus e gik ma wantiere go mwanyalo uso oko kucha mondo okelnwa yuto maber. To ineno manifestos gite okawo tourism mopando piny kucha ka gima ne en mana mbaka moro mane ng'ato paro ka page dwa rumo to owacho na wakaw mae be sirikal nomiyo county government wakawe wakete kanyo. Nyaka ka wadwaro loso pinje mag weche mag limbe e gwenge mag Luo Nyanza, nyaka wane gima limbe no manisha to us, nyaka wane gik ma wan go mwanyalo uso oko kucha. Gima na paro no manifestos noripo bed ntimo ne gi identify gik ma wan go e Luo Nyanza mwanyalo uso oko. Again, ineno ka manifestos gi te ne gin very general e weche mag limbe. Giwacho to ginyiswa gima long'o ma gidwa timo mondo gilok weche mag limbe e Luo Nyanza. Kuom kanyo naneno ka ne ntiere ulegevu maduong' kuom manifesto mar Mheshimiwa Gumbo nikech nokodhi matut. Green aneno kasa. Aneno kasa marwa mano miwa dhi karumo Green. Adwa ni ng'isa wach ni mogika okinyi makawuono kotudore kod thuon wach mabende ne watwake okinyi makawuono. Kin governors gotema na eyo machuok ahinya kata jogo mose yango manifestos magi bende ne gilero yo makare mar kedo kod mibadhi kalure ni mibadhi en achiel kuom gigo mabende waseneno koluoro counties magwa. Kawatieko Green mana mapiyo piyo. E weche mag mibadhi aneno ka manifesto mar Mheshimiwa Nyong'o gu manifesto mar Mheshimiwa Orengo ne ntiere level gimoro mane giluongo ni governance. Aparo ne gidwa kawo mibadhi no mondo gikete i governance kanyo nikech governance no e gima bro tayo kaka itiyo go pesa mora mokel e county government. Again awacho ni nok giyange e yo makare nikech wasewinjo weche mag corruption kowuok e gwenge e counties wa mopogore opogore, pesa moselal, pesa mosedhi e supplier, jok mang'eny mantiere e corruption court ma Kisumu kae ma odony gi weche ketho pesa mag jopiny. Okapar ne giyango maler gima gipango timo mondo gigeng' mibadhi matimre e county government. To Joyce katieko e wachna mar loro nang'isi seche mwachako waneno ka schedule tucha omiyo county government weche 14 moripo bed no dilgo. Manifestos gi te ntiere weche moko 6-7 ma manifestos gi okuoe. Jowa nyaka dog piny kod jotelo gi nyaka dog piny ma ging'is jopiny to gik mokuoe gi udwa timo nang'o, gik moko wuoye ma manifestos gi oko timo gi udwa timo nang'o. Nwaneno ka manifesto mar Mheshimiwa Orengo ne gi weche 9 omiyo
ler nodwa tiyogo mar nyong'o nen weche 10 modwa buildie koa kuma no aye, but nitiere gik moko ma ok giwuoye ma nyaka ginyiswa ni ginyis jopiny ni gidwa pango timo nang'o ka Nyasaye otelonegi ba giyudo telo. Ago erokamano. Erokamano ahinya Green Odera kuom kawo thuolo mari mar mondo mi wabed kod twak makama. Dr. Salome, aneno ka samarwa oserumo. Wachni mogika kotudore kod thuon wach makawuono. Aneno ka bende ndeko wi kanyo kotudore kod wechego ma bende jogo komulo. Mana kinyalo nyiso mapiyo piyo gigo moko mule manifestos mag jogi ma olap dhogi ndong ne komno mar gavana ka watieko kinyi makawuono. Gima adwa ng'eyo en wach mar especially strength on the the new education system. How are they going to help? To gimoro en gender. Okaneno weche mag gender komul maber. So are we still in a male chauvinist kind of governance? To gir corruption, that's the heart of everything. Pesa walale county nikech ng'ato we niko donje county, they want to be rich. Let's fight to make Kenyans rich and not to make ourselves rich. Thank you. Erokamana inya Dr. Salome kaachiel kod okila kendo janon weche mag siasa Green Odera e boma ma Kisumu kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak machalo kama. Thuolo mobedo matin kata kamano en twak ma podi wanyalo bedo godo kendo odiochieng' machielo. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mara chenro marwa kata twak marwa mokwongo okinyi makawuono. In kaka japiny osechwal ni manifesto. Intiere kod thuolo mar wuok oko mar penjo ewi manifestos mabende ochwal ni mar mondo mi iyier jatelo manitiere kod chenro makare mar kelo ni dongruok e kor gwenge ma pacho ka. Kamano yenwa mar mondo mi wakaw yo matin tok yo marwa chenro mabiro tok mae en ng'e jothumbewa mabendi kelo ni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Walware kuliet pa wamiyo moae turwaka kod moae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Tem itim kungo manyalo konyi